ka wang'iyo issue mar uniforms, nyithindo mosebedo ka rwako uniform, let's say ni luongo school ni school X, to ne girwako uniform e school X ka gin e klas 6 to gidhi e klas 7 quote and quote e school X noendo. Aparo ni kata ka gidok e klas 7 gi uniform mane gin go e klas 6, onego kik mano mon nyathi donje school. Gima onego bed ni wa focus e sani en ni nyathi mondo bed e school, mondo chak, nikech objectives mag CBC intiere, and uniform is very far, en obora ahinya gi objective mar CBC. Koro jatend migao onego bed ni ng'isowa wach mopogore kaka ni buge bro chopo e school nang'o, to distribution mar book dhi bedo ratio mar how many books per student kata how many students per book. Aparo ni wang'iyo focus kamopogore, onego bed ni wa focus on gik mag gin in line gi objectives mag CBC. Andi